machamo pesa mapok oyudo sani. Securitize the ginene pesa revenue mabro yudo in the next 10 years. In 10 years okwanya opna dhido revenue kakwa we economy mo collapse. Kiwacho no ibro ne in 10 years no you be alive, for example, if you don't fix gik moko sani. Ami example kata ma stadium, not stadium, airport kwa gero airport sani en airport mibro tigo nyaka the next 50 years. Ntino mwanyuolo sani ma pod tindo ma pod mall in the next 20 years gitiyo go airport. Koro we whole pesa wachul go wager go airport to gin gisama gibutiyo go ka gidongo gichul. We don't want a situation ma jomoko bro tiyo go airport for free. We will save the economy. Iwacho nude keto jopiny gi gowi. Ok gowi onge go is a must. I've been saying this thing to Jiblema. Ni onge piny ma self sufficient madongo ma onge go is projects madwa timo kaka koro, for example, gero new transmission line mag power. Pesa kany midhi gero go mokikaw go. Koro the only thing mitimo en imanyo go mayot ma expensive. So terms mwa negotiate kwa wagine ni revenues. Nikech ng'en go mineno ni pinje machiwo go kaka America. World Bank in America. Joma fund World Bank mondo World Bank oyud pesa mabiro holo African countries in America. Pinje momeu kata pinje kabisa ni change their policy. Sani giwacho ni ok gidwa mondo commit pesa in other countries. Gibe gin their own challenges. Magidwa ni gilos gi pesa gi. So again kata kirito pesa America you will not see it. Kidhi World Bank pesa magin go magi holo be rotin. Omiyo neno ka president nyocha wacho ni nyaka devise our own ways more is go our revenue and watimo go gikwa. Omiyo one of them is keto security our revenues. Achiel kuom gi en kaka koro wauso shares in parastatals. One of the best ways of mwanyalo res go pesa immediately. Nikech parastatals gi jineno ng'ato nyalo complain ni Safaricom en giro kwa nyalo uso. To gikia ni sama Safaricom sirkal nigi largest shareholding is also expensive for the government. Nikech sasa Safaricom dwaro kela new technology. They need pesa mondo gifund go technology no mondo gimed miyo ji services. Shareholders nyaka gol pesa. So we have to come back to treasury mondo wafund gi mondo gitim gigo. So where will treasury get money? To why we are suffering. So that's why afadhali wa offload shareholding ma serikal to private people, so that the private people go gain pesa ginyalo fund go expansion ma Safaricom serve ji to we make more money from it. Iwacho ni unu wegi be mucha kunyieo kembe mek sirikal